bende isebedo kichule. Gimoro achiel mane jo od bura ne geno tere mbele od bura ndalo ma ipedho jotend migepe makoro yier gi endi makoro gwel ne en wach mar doho minene wachono. To gaye mar jomin buche kata dho ngere luongo ni DPP ntiere moko manogolo kes moko achiel ariyo adek manogolo, achiel kuom gin mar Aisha Jumwa mar $1,900,000. Be notimo marach koso sirikal mokalo ema ne diyo jogi nikech koro negi support ker makoro nestiere sani Dr. William Ruto. Nikech gin mane mbaka ma giwacho ni gini endi neno mbaka manoket mane wiwa nikech sirikal ne diyo jogo manochung' gi ndalono ne en jalup jatelo. Kiwacho adieri to jatelo modok koka weche mag yalo buche do DPP nonengo bed ni we tich kaluwore gi gigo mosetimo kuom jumbe ariyo mosekalo. Chik mar Kenya omiyo DPP teko ma onge ng'ato manyalo nyise ni DPP yaw bura ne ng'ane. An awuon asebedo jakom mar kamati mang'iyo kaka itiyo gi pesa mag counties. Kendo nobedo gi bura gi DPP. Nitie thuolo moko mane wawacho ni DPP county ni Auditor General owacho ni pesa nolal, pesa marom kama. Kendo Auditor General osewacho ng'ano manolal gi pesa no. Yaw mastaka ter ng'ani e court mondo oter jogi e doho mondo koyud ni negi kwelo to twegi. DPP nokwerowa kendo notamore ni katiba ok oyiene ng'ata mar chike. The office of the DPP is independent. Kendo DPP nyalo tero wache do kendo nyalo gole kako hero. Nokete kamano mondo kik bed ni DPP winjo weche moko ni ng'ato kuodho wache tie ite ni okahero Trevor kuro yawne mashtaka. Kama kuro DPP chalo ng'at mayie ni nochune ni mondo ter cases e court. Mane kama nowacho ni yawa jo Kenya asetiyonu, asetemo to tamo wanga an kora weyo. The DPP should resign. Kenda ng'eyo ni jo Law Society of Kenya mago kinde ma Kenya ka osenyiso DPP ni nyako gol sababu momiyo osebedo kogolo buche manotere court. King'iyo buche gi to gin mana buche momako jok modok side achiel mar siasa. King'iyo mar Deputy President Gachagua en bilionde mang'eny, chiegni bilion 7 mosekali accounts ge kuom higni 10 nyaka devolution chakre. Ineno ka DPP odogo go break. Kidhi ng'iyo mamoko kata mag governors mamoko ineno ka DPP ogo break. To kimedo gi mano, nyocha nan Mombasa kane governors ne timo induction ne ipuonjo gi governors manyien ipuonjo gi tich. To nadhi kanyo ni mondo atwak kodgi e weche moko modoko ka intergovernmental relations. Deputy President Rigathi Gachagua nobiro. To kanoloso nokwedo DCI, nokwedo okwach kich, nokwedo DPP, kendo nyisogi ni okodwa neno ng'at madhi mako governor kata ng'at madhi chando governor e weche mag corruption. Ni dhi mako governor kata dhi mako official mar county e office ne weche mag corruption. En message mane, en ote mane ma Deputy President chiwo. Omiyo kadok kama ni ipenjo cha, to hata paro ni Noordin Haji ne wan kode gi geno, lakini gigo mosebedo kotimo e jumbe 2-3 mokalogi nyiso ni oonge gi independence kendo oonge gi paro maliw monyalo konyowa kedo gi weche mag mibadhi kwadhi mbele. Kendo kichaki ng'iyo mwandu ma jochung migao nigodo ma ok wan gadieri kaka ne gilosogi, to kwadich gi kaka ne gilosogi, wadich ni to bende kichulo osuru kuomgi. To poni ok wadil gi weche gi Trevor. Mibadhi biro bedo part of our lives. Kendo wadhi bedo gi chandruok mang'eny Kenya ka. Senator